Riwruok mar kanisni motis ni Pentecostal Voice of Kenya Association okwedo paro mano ochwal e od bura gi Senta ma Tana River Danson Mugatana madwaro mondo mi kanisa ma pacho ko chul osuru ka giwacho ni paro ma kamano dhi donjore e chenro mag kanisni ma Thurka. Koloso kinyi ma kawuono e kaunti ma Nairobi. Jodolo Peter Manyuru wacho ni chik ma kamano bende miyo counties kod josiasa thuolo ma donjore e kanise kendo tayo chenro mag tend kanisego. Giseo jatend piny Kenya William Ruto kuom rem chung' motegno gi kanise ataro man kaka nosingo e kinde yiero ma kamane thoth kanise ma pacho ka noriwe lwedo. Gisingo dhi e doho kendo rakore gi paro ma kamano ponono ni okadhe. On the Mugatana bill, clause 34 of the proposed bill criminalizes preaching of the gospel and making new converts by imposing penalties of up to 10 million Kenya shillings or imprisonment of up to 5 years or both. It is important to remember that before the 2022 general elections, a well-known opposition politician proposed that the government should regulate the church. That was before elections. But ironically, the same politicians today who are now leading the church for this oppressive bill previously opposed such regulations, and we as a church supported them, believing they would always defend our rights. We never anticipated that we would face persecution from the very politicians we encouraged our congregants to support.